Mana kamano nyakwa Ramogi Jwanga sako seromo sadek pile ka pile TV mar Ramogi ingeni wadonje chenro mar mbaka oromo. Chenro mabede dhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Parni chenro mar mbaka oromo bende wan gi thuolo mar tudre gi reporters magwa mabende ogoyo tache kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Parni twak mar chenro mar mbaka oromo odiochieng' kawuono idhi bag kod nyadendi Joyce Oduoro. Kokamano an ka mar mi Chal mar Fwambo mar mondo mi ibed kod ng'eyo kaluwore gi weche mabende timre e aluora mabende intiere. Mokwongo abiro mana chako gi weche mabende timre e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi mabende aneno kosechopo kanyo. Abiro chako gi kaunti ma Migori kama bende odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori od thieth ma Kehancha mabende nolor kaluwore gi lil mar aluora nolor ayanga kaluwore gi lil mar aluora. Bende od thieth no mar Kehancha gisebedo ka gionge gi kuonde mag losruok. Koro ne olor gi odiochienge 3 mokalo kendo koro jotuo biro manyo chenro mag thieth kuonde mamoko. Okang' ma kama endi biro mana kelnwa kata mana story ma kama ibilunwa gi reporter marwa mantiere e kaunti ma Homa Bay Mano Juma. Obiro luonwa mar mondo bi wang'eni ka olor od thieth ma Kehancha e kaunti ma Migori jotuo koro biro dhi e ute thieth mamage. Kopogore kaunti ma Migori wadhi e kaunti machielo. Kopogore kaunti ma Migori wadhi e kaunti machielo mano kaunti ma Kisumu kama bende odiochieng' ma kawuono idhi sidh kondo e skul mar pur gi ohala mabende timore e kaunti ma Kisumu bende nyasi ma kamano idhi telne gi jalup gavana ma Kisumu mano Laktar Matthews Owili. Bende odiochieng' ma kawuono ka isidho kondo ma kamano mano extension officers gi dongere madirom 50 e skul mong'ere kaka Farm Business School mantiere e kaunti ma Kisumu. Nyasi ma kamano idhi bagi odiochieng' ma kawuono chakre saa 4 mar okinyi mane kar tiegruok mar Tomboya Labour College. Bende par ni nyasi ma kamano okete tudruok kaluwore gi migawo mar FAO mane the Food and Agriculture Organization of the United Nations ka bende gitudre gi sirikand kaunti ma Kisumu. Kopogore kaunti ma Kisumu wadhi kaunti ma Homa Bay kama wantiere gi reporter marwa Beach kama bende odiochieng' ma kawuono jodolo e kaunti ma Homa Bay gidhi bedo gi romo ka bende fund wach mabende gidhi twake en romo ka bende gitwako tendre koda weche mag siasa e kaunti ma Homa Bay. Wantiere gi reporter marwa Beach mabende dhi bedo kaluwo chenro ma kamaendi ka bende obumuna kelonwa chenro ma kamaendi achiel kachiel. Wadhi tudre kode kodhi nyime gi chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Kopogre gi weche mabende timre e kor gwenge mopogore opogore odiochieng' ma kawuono par ni bende wantiere gi weche mabende timre e mbui marwa mar Citizen Digital App mar mondo mi wang'eni odiochieng' ma kawuono gin gigo mane mabende nitiere Citizen Digital App. Kaka pile wajanyisi kaponi ionge koda app makamane simbi mar mondo mi ibed akicha kaluwore gi weche mabende tuch e kor gwenge mopogore opogore mano e app manyasani mane bedni ibedo godo. Okinyi ma kawuono we waneni en ang'o mantiere e Citizen Digital App. Mana kaka ineno ndalo ringo e yo mapiyo wadong' mana gi ndalo kende maromo 102 kende seche madirom 14 dakika 42 to oganda mapacho kaendi dhi e yiero maduong' mabiro. Yiero mabende ibiro tim chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Koro ndalo medo sudo bende pod warito neno jogo eko bende ochung' e kombe mopogore opogore pacho kaendi. Nyim yiero maduong' mabiro mabende IEBC bende koro nochiwo negi nyaka chieng' tarik 16 mar dwe mar 5 mar mondo mi gichiw kata mana gipedh nyinge mag jogo eko mabende dhi bedo jolupgi. Kopogore gi mano e Citizen Digital bende we wanene ang'o matimore mana kanyo kwa nyalo mana ng'iyo malo matin mar mondo mi wang'eni ang'o matimore Citizen Digital okinyi ma kawuono. Mana kaka ineno ma en wach mabende osebeda ka iketo kata mana kineno kata mana weche manyien mabende kata mana TV mar Ramogi osebedo ka keloni. Nitiere oganda jokembe mag Kenya 3 kanyakla koda gi moko kuom josiasa mabende gisanieri koro iseyo kaluwore gi kuo mar omenda madirom siling bilion 25. Nonro ma kamaendi itimo ayanga nonro mabende itimo kod duol mong'ere kaka the Asset Recovery Agency kanyakla koda detectives mamoko e pacho kaendi mowuok e duol mag Financial Crimes Investigation Unit mabende koro timo nonro mag kuo mag omenda
maromo siling bilion 25 mabende liekre ni moko kuom kembe mapacho kendi dibed ni bende gisani osebedo kadonjore weche goeko mag kuo. Omenda makamaendi iwacho ni osebed kikwalo e piny mar United Arab Emirates, e piny mar United States, mane piny mar Amerika, kanyakla koda pinje mamoko mantiere e pinje mag Europe. Nyaka sani omenda madirom bilion 2.5 bende bengi bende gisani eri koro oseloro kata gise freeze gi dongere. Koro kang makamaendi nonro makamano pod itimo ne kembe makamano. Ponono ni nonro makamano ibiro tiek tim ma en wach mabende obiro mana kelo ni achiel kachiel. Kopogore gi mano bende magawa moro nitiere buore Nairobi ka mong'ere kaka Hilton. Ka intiere buore Nairobi kacha, CBD buore Nairobi, bende nitiere magawa moro mong'ere kaka Hilton. Magawa mabende osebedo kuom thuolo mar higni 53. Bende sani koro magawa mong'ere kaka Hilton mantiere CBD Nairobi, mana picha mineno no, magawa no bende koro wachre ni ibiro lor e giko mar higani. Magawa ni koro wachre ni kwan atamalo mare 40.57 bende koro iwacho ni en shares mag piny owacho mapacho kendi. Magawa mar Hilton osebedo kuom thuolo mag decades 5, mago thuolo mar higni 50 gi wiye, 53. Magawa mar Hilton bende mana kwang'iyo ka intiere buore Nairobi kacha to ilal, Hilton mana ji kata mana joma thoth jathoro ng'iyo kaka landmark margi. Koro magawa no kata mana weg magawa no bende koro noselando ni kabiro romo chieng' tarik 31 mar dwe mar 12 mar higani, magawa no ibiro lor. Kata kamano giwacho ni ka giloro magawa no ok gilore kaluwore gi kata mana thirruok mag ohala ma ikelo gi midhusi mar corona. Weg magawa no wacho ni gilore kaluwore gi achiedhnade ma koni kod kocha ma bende pok giketo ayanga e lela. Kata jotich ma bende osebedo ka tiyo magawa no, jotije bura ma bende osebedo ka tiyo magawa no, bende gisani koro ibiro tere bed migep magawa no mantiere e kaunti ma Nairobi. Ka wang'e ni magawa mar Hilton nitiere gi bade mamoko e pacho kaendi, koriwo Hilton Nairobi Hurlingham, nitiere Hilton Garden Inn Nairobi Airport, kajakla koda mamoko ma bende nitiere buore Nairobi. Bende magawa mar Hilton mantiere CBD buore Nairobi kacha entiere gi rooms madirom 287. Magawa no wachre ni ne oger dwe mar 12 chieng' tarik 17 mar higa mar 1969. Koro magawa no mabende osebede piny Kenya kuom thuolo mar higni 53 gi sani koro idhi lor. Wan koro warito neno ni koro lore kama bende magawa no nitiere en ang'o ma bende dhi keti, koso apise mopogore ma bende koro ibiro yaw kacha. We warit neno ni kochopo chieng' tarik 31 dwe mar 12 mar higani koselore ang'o ma bende ibiro keti kama bende magawa no ne nitiere. Kopogore gi mano bende limbe mar Raila e piny United States, e piny Amerika ma bende notimo. Koro migosi Raila Amolo Odinga koro odiochieng' ma kawuono obiro mol e pacho kaendi ka bende ong'ado limbe mare ma bende osebedo kotimo e piny noero mar United States. Migosi Raila Odinga ma bende en jal ma bende osewuok oko ka bende ofwayo kata mana bendera mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka ogai margi ma bende ochung' mar laro komb tend piny Kenya. Odiochieng' ma kawuono koro duogo e pacho kaendi ka bende wang'e ni oduogo ka ong'ado limbe mare kaluwore gi ik mar jatend piny Kenya mar 3 mosenindo Mwai Kibaki ma bende ibiter e yueyo kata ibiro ike chieng' tarik 30 mar dweni, mano chieng' ngeso mar jumani. Ka bende TV mar Ramogi obiro bedo kwa kelo ni chenro makamano achiel kachiel. Odiochieng' ma kiny bende par ni ka chieng' tarik 29 mar dwe mar 4 mar higani nitiere state funeral ma bende idhi bagi e paw tuke Manyayo mantiere buore Nairobi, kama bende ringre mar Kibaki koro idhi gol e kar kano ringre mar jomotho Mali ka itere Nyayo. Bang'e koro kosewuok Nyayo kanyo, ringre mare ibiro ter achiel kachiel nyaka e dalane mantiere Othaya e kaunti ma Nyeri. Ka bende ringre mare bende koro ibikow e dalane ka itiyo gi nyamburko. Ma en lendo ma bende nosechiw ayanga odiochieng' manyoro gi kamiti matayo chenro mar liend Kibaki, mano Fred Matiang'i nosechiwo odiochieng' manyoro ni koro kopogore kalapapla mane bedni ne itiyo godo
maiti mare koro gibro tiyo gi ndara. TV mar Ramogi bende chakro odiochieng' makiny wantiere kae nyaka Ramogi Jwang'a mar kelo ni chenro makamaendi achiel kachiel. Kopogore gi mano ng'ene en siasa, weche mag siasa matimre e kaunti ma Kakamega. Bende deputy governor e kaunti ma Kakamega, mano jalup governor e kaunti ma Kakamega mong'ere kaka Kutima, bende gisani koro osewuok e kweth mar Azimio la Umoja ka oriwore gi kweth mar Kenya Kwanza. Bende gisani koro kaluwore gi dwaro mare, bende ng'wang'e Kutima ne ochung' e kinde mosekalo, nochung' gi chama mar DAPK ka bende nodwaro laro komba governor e kaunti ma Kakamega. Sani koro nosethichoko dwaro makamano kendo oriwore gi kweth mar Kenya Kwanza ka bende gisani koro osiro senator ma Kakamega Cleophas Malala ma bende koro osechiwo dwaro mare mar dhi laro komba governor e kaunti ma Kakamega. Mana weche mag siasa ma bende pod timore e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi. Kopogore gi mano, we wach ni back to school. Nyithindo bende wang'eni noseyepo chieng' tich ariyo mar jumani. Koro mana kineno kanyo back to school, broke parents resort to trading in old books. Mano koro jonyuol bende gisani bende koro osewuok ka bende gintiere gi buge manyachon ma bende na gintiere godo. Samoro gintiere gi nyithindo ma bende notieko skul e kinde ma osekalo to gintiere gi buge moti kanyo. Koro buge moti ma koro gikawo to gidhi to giuso mar mondo mi ochiwnegi buge manyien. Bende wang'eni syllabus kata mana curriculum bende osebedo kalokre kinde ka kinde. Koro po nono ni buge manotigo e kinde manyachon, koro gidhi to giusogi mar mondo mi giyud buge manyien, nikech wang'eni jopuonjre bende koyawo skul e tam mokwongo jumani bende koro idwarore gi buge mopogore opogore. Koro mano e gima jonyuol bende timo. Wang'eni gisane ngima oridore nyowuoyo. Koro en okang' makare kata mana janyuol poni neno wasani koro intiere gi okang' makare, poni nitiere gi nyathi manosetieko skul to pod intiere gi nyithindo mamoko mantiere buoye kanyo. Koro inyalo kawo buge gi to iuso mar mondo mi inyiew ne nyithindi buge. Bende waseneno kata mana e wang' apaya kata mana apaya e geng apaya e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi ka bende gisebedo ka giuso buge ma dwa wach ni gin second hand gi dho ngere, kata ka books be tinde gin second hand. Dwa wach mana ni buge moti ma bende oseti godo. Kopogore gi mano, we wanene ang'o matimre kende Citizen Digital. Nitiere jal moro ma bende koro nomaki ka wach kaliekre ni ne okwalo omenda madirom siling $11,000,000. Ma e jal ma bende neno ka ma bende gisani eri koro nosemaki ka bende nodonjne gi wuondruok. Nokoto ja ohala moro omenda mohewo siling $11,000,000. Ja ohala makamano kata mana jal ma bende nomaki nyinge iluongo ni Martin Shamia Machel. Entiere gi higni 31. Wachre ni koro nowuondo ja ohala moro momiye siling $11,000,000 kaluwore gi fake rice supply. Koro nowuonde ni obiro miye ochele makamago bende nokochopo kata mana momiye. Koro nomake chieng' ngeso mano e tong' mar Namanga ka koro nohepo wuok e pacho kaendi. Koro nomake, koro gisani bende naneno kotere doho ka ong'adne bura mar ketho. Mano e picha ma bende pod neno kanyo. Omenda ma ohewo kata mana maromo siling $11,000,000 en omenda mathoth. Ka ng'ato nyalo wuondi ni omiye ochele to komi kanyo. Koro nosemake, iwacho kaka pile ni bad sirikal bor. Kopogre gi mano, we wanene nang'o matimre e mbui mar Twitter. Kaka pile nitiere trending topics e mbui mar Twitter. Odiochieng' ma kawuono en mana seliekoni hotel kata magawa mong'ere kaka Hilton mantiere CBD buore Nairobi kacha ma bende osebedo kanyo kuom thuolo mohewo higni 53. Bende gisani eri koro ibiro lor chakre tarik 31 mar dwe mar 12 mar higani. Mae weche ma pod trend kanyo ka koro nitiere gi mbui mar Twitter kanyo. Nyalo mar mondo mi donji winj paro mopogore opogore ma bende jopiny keto kacha kaluwore gi lor mar magawano. Kopogore gi mano bende mbui mar Twitter aneno ka Villarreal bende trend kanyo. Wang'eno odiochieng' manyoro kata mana otieno manyoro tuke mag semi-finals mago mag Champions League notugo otieno manyoro e paw tuke mar Anfield kacha, kama bende nwaneno ka tim mar Villarreal gi tim mar Liverpool notugo. Kata kamano gimomiyo ni koro Villarreal trend ka nikech kaluwore ni na ologi. Liverpool nochwado Villarreal gonde 2-0. Luongo ni Villarreal, koro ana luonge ni Villarreal, jomoko bende luonge ni Villarreal, koro luore kama ni somi nyakwa Ramogi Jwang'a. Koko kamano tima kama iluongo ni Villarreal, koro iwachore ayanga koro no trend kanyo e mbui mar Twitter.
Liverpool nochwade gonde 2-0. James Opondo wacho ni kuom ling'thi mane tielo mokwongo mag semi-finals mag Champions League ma bende notugi otieno manyore. Mbui mar Twitter bende pod nitiere moko gik mathoth ma pod trend. Akia ni Eternal Throne of God ni nang'o ni trend kanyo. Kapo ni nitiere gi mbui mar Twitter idonjo kanyo mar mondo mine ni Eternal Throne of God o trend kanyo ni kichango. Koko manyako Ramogi Juang' bende gi kanyo mana ka loro ka chenro pod en mar mbaka oromo, chenro madhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Gikanye makela e giko mar chal mar Fwambo kinyi makawuono, chenro pod e lach, chenro mar mbaka oromo pod dhi nyime. Bang' maendi wadhi kawo yueyo matin. Bang'e aneno ka Joyce Oduore kore makoni kod kocha intiere gi twak e chenro mar mbaka oromo. Koro imedo mada oro ote magi, namba mar SMS 33600. Mbui mar Facebook wantiere live, video Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Koko mano wakawo yueyo matin, bang'e en twak e chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor.